Gikone to doho ma Siaya oyudo achije ariyo gi ketho manek mar johala Jared Ongoro mane okwanji ngirene kojwang' e Trans Nzoia tarik 4 dwe mar 9 higa mar 2023. Kaka Steve Biko lero, ji ariyogo koro ibiro medo rito nyaka tich abich manyien mar ng'eyo kinde ma gibiro kae od twech ka familia mar mosenindo Jared Ongoro to puoyo doho kuom miyogi ratichgi. Bang' rito kuom thuolo moe wigni ariyo ka gin e ng'wech mar manyo ratich wuodgi, Jared Ongoro mane okwany ringrene kojwang' e Trans Nzoia tarik 4 dwe mar 9 higa 2023, familia kod anyuola mare koro oyudo fuong'ruok e doho mamalo ma Siaya. Kane ogolo ng'eto mare, jang'ad bura David Kemeyo yango ni kalore kod neno mane ochwal e nyim doho no, doho oyudo achije ariyo ma gin Crispin Kennedy Awambo kod nyawadgi Vincent Ongoro gi ketho mar nek. Both accused persons beyond reasonable doubt as the perpetrators of the offense in question, and that I find Crispin Kennedy Awambo and Vincent Ochieng Ongoro guilty of the offense of murder. Kalore kod ng'eto makamano, Vincent Ongoro mosebedo ok e rambun koro doho chiko mondo dine od ang'ech ka koro giduto girito tich abich juma manyien kama gibiro ng'e thuolo ma gibiro kawe od ang'ech. Omedo ni burano nomedo jiwre bang' obila mako jabodaboda moyang' nyinge kaka Michael Omondi gi ong'we yamo mar mosenindo Jared Ongoro kendo chwale doho ma okwala gi ketho mar kuo. Neno mare, Omondi nonyiso doho ni Kennedy Awambo nokawe mondo tere liel moro e gweng' Masirange sub-county ma Ugenya otieno mar tarik 4 dwe mar 9 higa 2023 ma gikone to nokwanye ringre Jared e Trans Nzoia. Kuom chenro no duto, Omondi nochulo omenda maromo 100,000 kuom timo Awambo gotieno bang' miye siem mar umo dhoge kendo kiko tem pimo gik mane oneno otieno no katimore. The bond now stands cancelled and proceeds to remain in custody, the surety discharged. The circumstances of the accused persons who have now been convicted, so that then the court will then consider. E twak margi jofwamb weche alaro mar doho ma Siaya, anyuola mar Jared Ongoro puoyo doho kuom miyogi ratich wuodgi ni mar gino oseduono mwandugi. Wadgi manie ot monyuolgi go ema nonegi. To kuom awe maber Nyasaye osetimonwa ng'uono ma waseyudo adier. Justice ema ne wadwaro. An ne gikawo gimoro amora kuoma to kiko. Maisha mane adong' godo mane ok nyal kawo kuoma. Ijino nadhi go dalawa, ma nyathino sani ngima. Nyathino be sani dwaro justice. Jared noneg malit. Wasebedo ka e higni 2.5 ka waluwo kesni. Kendo dichieng' ma kawuono waduoko erokamano ne kot ma Siaya kuom kawo kinde mare koluwo kesni kendo chopo giko ma janek manonego Jared Ongoro Dhiambo ma en Vincent Ochieng Ongoro mong'ere gi nying mar Siriwo odong' e jela korito kum mare. Mosenindo Jared Ongoro neno wadgi Vincent Ongoro e ot achiel ka koro obila odino ne Vincent ka achiel kod Crispin Kennedy ka girito ng'eto mar higni ma gibiro kawe twech. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.